an presidential Ruto en tim machal nade ma jatend piny Kenya osebedo ka bedo godo mokwongo sea jogo makwedo sirkande wacho ni jogi gin jok mofuwo. Andike karka wacho ni from branding critics stupid, mano ko wacho ni to invoking spirits, wacho ni timo komne gol ni jochiende jogo mapinge mabedo segolo paro mopogore opogore kuom joyalo jogo mantiere kanisa mopogore opogore jotend dinde. En ang'o matimore kod jatend piny Kenya? Ne oloso ka entiere alwora ma North Eastern kendo gigo osegelo paro kod ng'ur kowuok kuom jopiny mopogore opogore nyaka jotelo mamoko. Arwaki ni machiegni bed koda kae mano ka wang' warang gazet sa 12:30 nyaka sa 1 kato bang'e warang weche mag tuke kama kocha mar Gor Mahia ochako tich ayanga gi loch mano yudo kacha Gor Mahia rakore kod Mathare United. Nyaka sani clubs mag Manchester United kod Manchester City moko kuom clubs modong' e tuke mag FA mano bang' golo Chelsea oko, Arsenal nosegol, Liverpool owuok dichieng' manyoro tugo manigero ni pono nagidhi yudo loch makende. Kata kamano mago emano timore kar kanyo libedo kanono weche mag tuke sa 1 nyaka sa 2 kato bang'e kaka wanene e Radio Ramogi kachiel koda Ramogi TV sa 1 mano sa 2 nyaka rom sa 4 mar okinyi ma kawuono. Kato bang'e adonjo kod mbako romo kama dhi bedo ka twak gi jalony weche mag tudruok kod pinje maoko ka warangane weche mawach ni ero alwora ma North Eastern dhi bedo kacha kod mokwongo apisno mano mar kao passport kata mag immigration obokgo mag wuoth kachiel koda kaweyo chenrogo mago mag timo vetting kata puodho jogo madakao opande kata kitambulisho magi ID ni koro kikawe North Eastern onge jogo mabedo kanyo. Ng'uro osebedo ka landore ka iwacho ni oyo ka dhi bedo ni obedo matek ahinya pogo jo Kenya kata jogo moko e pinje maoko madwaro opande e kinde ma walose ni nyakora Ramogi Jwang' ibiro koda Kenya kakiketo agi duto mar wana chal kachele mbui duto mag Ramogi TV, Ramogi TV Facebook, Ramogi TV Kenya, mbui mar YouTube, Ramogi TV KE, mbui mar X kaito kod mbui mag Facebook kod X yuda kacha @Cleophas Oloch. Arwaki ni machiegni cheno mar piny kon bako romo to mokwongo ne mago magi e thuond weche. We actually do not have evidence that anybody walked in and committed a crime. Itafika wakati baba ametoka kule AU, tutakuja hapa na party leader muwe tayari kutueleza are we in the government or we are not. Na wachake kendo wadhi to samoti yeni lotek kwe mawan gotindo to tur. Machiegni weche manyien nyinga Cleophas Oloch jakisumo kanya kwar mokiewo nyaka chisango machiegni. Pogruok e paro medo mana nenore duond bura mar ODM e wi tiyo kanyakla kata gi piny owacho mano bang' moko kuom jokanyo mag duond burano riwore gi sirkal. Kinde matenda duond burano to ramo ni onge winjruok moro amora mar siasa mantiere kinde UDA gi ODM mayangore e bura mano bedo kano bagi e imbo mar piny Kenya motesi ni Western Region Convention kama moko kuom jokanyo oseyo jagoro mar duond burano kuom seyo jotelo moriwore gi piny owacho ka moko kuomgi to sire lwedo. Eromo mano tele kod jatend ODM Peter Anyang' Nyong'o kod jakom mar Gladys Wanga e kaunti ma Kakamega pogruok e paro no chako neno kendo e wi ka ODM ne sirkal kata oyo. Moko kuom jokanyo nyiso ni ok girwako bedo ni ODM tiyo machiegni gi sirkal. Na saa hii tunasema itafika wakati baba ametoka kule AU, tutakuja hapa na party leader muwe tayari kutueleza are we in the government or we are not. It is also fraudulent. Mkono huu wa kushoto tunasema we are working with Ruto, na hii mkono wa kulia tunasema we are not working with Ruto. Moko kuom jokanyo to dok ne okang' mar ODM tiyo kod tend William Ruto. Ndugu Hamisi na ndugu
Cindy, I'll call you to order, the two of you. Now know that I'm the deputy party leader. Sasa nyinyi mnapigania mambo ya park. Na jana tumeambiwa Azimio we are the majority. Sasa anza kupigania mambo ya park, ya budget, hizi kamiti zingine, kwa sababu sisi ndio wengi kule bungeni. Mheshimiwa William Ruto, sisi kama chama hatuwezi ingia katika UDA. UDA imekufa. Imekufa ama haijakufa? Kama imekufa, yeye akuje tuongee na yeye kwa faragha hivi, tumwambie toa hizo nguo za yellow, ingia chungwa, tuone kama tutaosha wewe, watu wakikubali tupe wewe uende mbele. Tukauliza, what is our position as ODM on these matters of the broad-based and the rest? Na tumesema mambo matatu. Kwanza tumesema ya kwamba sisi kama chama cha ODM ni chama a distinct party, and we are going to strengthen ourselves because the purpose of any political party is to capture power. Kata obedo ni moko kuom jokanyo oseo jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna kuom kwedo wach mar tiyo kanyakla gi sirikal. Jokanyo mamoko to odok ne Edwin Sifuna. Has never contradicted organs of the party on any day. Sawa. So Edwin Sifuna, somebody we have full confidence in, and I'd like you at Wananchi to give him full support. As Secretary General, what? ODM. The guy is built for the future. You know what I mean? Sifuna is one of the most brilliant and visionary leaders of our party. Aheshimiwe. Na kama amefanya makosa kidogo, we have structures within the party, including the Central Management Committee, to deal with that. Jokanyo kwayo hawi makare ne ogai maduon bura na Raila Amolo Odinga elaro komtend kuku mar rok pinje Africa AUC mayiro mare timo juma manyien. Nyasi mar hingo higni 20 maduon bura mar ODM igeto chaka yanga e kaunti ma Busia tarik 28 dwene. Kama chielo nyakora mgijwang pogruok e paro medo mena neno e kind josiasa kaluwore kod ng'eto mar doho mano mayando yangu Azimio kaka kweth mani kod jokanyo mathoth e od bura. Jatend Wiper Kalonzo Musyoka onyiso jokanyo mag Azimio mondo mi obi obede kombe mago mag kweth mathoth koya od bura. Mano ka jokanyo ma Kenya Kwanza to wacho ni ng'eto mar doho no odeko, kendo paro makamano ok nyal tigo kaluwore ni moko kuom jokanyo mag Azimio sani tiyo kod sirkal. Jafwambo marwa Cynthia Onyango lero na kikruok mar josiasa e wi ng'eto mar doho. Seche manok kende bang' ng'eto mar doho mayango Azimio kaka kweth mathoth e od bura, jaleg kweth manok e od bura Millie Odhiambo ne onenore ka olimo tut mar pi kokalo e andika mare e mbui mar Facebook machalo kama ne ogilogo kom mar kweth mathoth. Ng'eto makama koro medo kelo pogruok mar paro e chung' e kind josiasa mathurka ka jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka onyiso jood bura ma jokanyo riwruog Azimio mondo ofwal piendegi ka owuok e kom mar kweth manok kendo ka ubet e kom mar kweth mathoth e od bura chakre juma manyien chieng' tich ariyo, kinde ma od bura mamalo oduogo chako chenro mage. Bunge likianza kazi, shughuli. Tuwe Mheshimiwa Shakila ni member of parliament. Mheshimiwa Kamene member of parliament. Mawade yako hapa, member of Embakasi. On Tuesday, mwende mukae mahali ya majority in the National Assembly. Because mahakama imesema hawa jamaa walinyakua, yani wakafanya artificial majority na wamepatikana kwanza mchana na mahakama. Hakimu watatu wakatoa uamuzi kwamba the majority sio Kenya Kwanza, majority ni Azimio Coalition. Kaluwore ni sani moko kuom jokanyo e riwruog Azimio nyocha oseriwore gi sirikand Kenya Kwanza kendo sani tiyo kanyachiel kod jatend piny William Ruto. Moko kuom jokanyo e riwruog Kenya Kwanza neno pek mar timo lekruoge makamagi. Jotelo gi mawuok e hoho mar okak kalose wi ng'eto mar doho e wilo telo e od bura mamalo giwacho ni ng'eto makama odeko kendo onge tiende miluor kaluwore ni moko kuom jokanyo mag Azimio sani tiyo kod sirikal. Tuliona High Court ya Kenya ikitoa a decision ya kwamba ati Azimio is the majority party in parliament. Sisi tumeshangazwa sana kwa sababu
And I want to say this in that decision, in regard to that decision is only good on paper. It is not practical, it has been overtaken by events. Kwa sababu wakati tulikuwa bunge na Wetangula akasema kwamba it is the majority, au ya kwamba Kenya Kwanza is the majority party. Hii mambo ya broad-based government haikuwa imeanzishwa na rais wetu William Ruto. Giwachoni, ng'eto mar doho oken ng'eto makare, kendo dine obedo maber moloyo ikinde mane riwruog Azimio ochung' kar kende. Giwachoni keto ng'eto no e tim ok nyalre, kaluwore ni riwruog Azimio kod Kenya Kwanza ne osenyuomore, kendo sani gin kaka gir joka ng'at achiel, ka kuom mano ng'eto no mar doho onge pek. It's a correct ruling. It is justice. At that time of 2022, when we were opening parliament, the 13th parliament, that was right at that time. But after that, this ruling is overtaken by events. This ruling is that mambo mingi imebadilika sana. Mara saa hii tuko na mambo kama mbali. Tuko mbali na tunatumia kuona kama mimi wanapenda bwana mmoja huko saa hii niko ndani na sisi. Sasa Kenya ilibadilika kitambo. And Parliament moved on and Kenya moved on. Jopiny koro keto wang'gi mar neno kaka weche dhi chalo e od bura mamalo chieng' tich ariyo bang' doho chiwo ng'eto mare. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Kamachielo tend kar thieth mano ma Kenyatta osengo arita makare ne jotuo duto mantiere kar thieth no ahinya to Toknek mano mar jatuo Gilbert Kinyua ndalo ariyo mokalo ka jafwambo marwa Ifne Kidilero jatatije mako jolo e od thieth no maduong' ma Kenyatta Laktar William Sigalai omako chung ni onge ranyisi moro amora ni jal mano timo tim makamano en achiel kuom jotije osuptal no kata jal manuwuok oko. Ndalario Toknek ma jatuo Gilbert Kinyua e Ward 7B ka thieth maduong' ma Kenyatta bore Nairobi tendo osiptal no koro chiwo ote margi kotenore gi masira no ne ute fwambo. Ma en masira mar ariyo e ka thieth no ka mokwongo notimore e higa 2015 kendo en bura ma pod dhi nyime e doho. Koloso jata tije mako jole od thieth maduong' ma Kenyatta Dr. William Sigilai owacho ni onge ranyisi kata tipo mora mora manyiso ni jal manotimo tim makochno nyalo bedo achiel kuom jotije ma KNH kata jal manowuok oko. We actually do not have evidence that anybody walked in and committed a crime and committed the said crime. We know for a fact that the patient was murdered in the ward. We've handed over the matter to the DCI. There is every chance that this person did not walk in the manner you've described, but we trust the DCI to unravel the mystery. Sigilai bende ochiwo ler ni otieno motelo ne masira no ward ma 7B ma bende en ma jogo manigi tuoche madonjore gi leche kata neurological disorders kama norwake Kinyua ne nigi jotuo 54 kod jochiw thieth 4. Kata kamano pok ong'ere kaka jochiw thieth go noko winjo tungni mora mora. There are 4 nurses on duty. There is 1 station in the ward. The shape of the ward is L-shaped. When you go in, you can see the nurse's desk from the entrance. From where the nurses sit, they can see this corridor and this corridor. Kaka achiel kuom yore mag jiwo arita makare ne jotuo, tend Kenyatta omedo kwano obila machiwo arita e kar thieth no. Sigalai omedo ni gisechwalo tipo mag wang' dede ne apisas mag okwach kich, kendo gikonyo e timo nonro. We are not oblivious to the needs to protect the patient especially from external threats, but there is also a possibility of internal threats. And even in regard to this incident, we are heightening the security measures to the best of our ability. Giesani, apisas mag okwach kich pod dhi nyime gi timo nonro mafwenyo ni en ng'a madibed ni nonego Kinyua gi gima omiyo ne onegi. Chenro mar bero ne ringre Kinyua ibiro tim to apisas mag okwach kich chiwo chik mar dhi nyime gi chenro makamano. Kenyatta National Hospital is cooperating fully with the law enforcement agencies and is committed not to prejudice the ongoing investigations. The post-mortem examination of the deceased body will be conducted as scheduled and guided by the DCI.
kata obedo ni tend thieth ma Kenyatta pod omako chung' motegno ni gionge tipo moro amora manyiso jal manotimo tim machalo kamaendi. Penjo pod medo nyuolore ni to en yo mane ma jatuo noneg e kar thieth kaendi. Efinya Kidi, Ramogi TV, Kennech, Nairobi. Kweth jokanyo duond bura mar ODM kachiel gi jodito mamoko koro kwedo okang' ma jatend piny William Ruto ng'ado oko chenro mag goyo kogno jopiny madwaro kawo opande kata obokego mago mag wuoth mar passport e counties mayudore e tong' mar piny Kenya gi pinje maoko. Gikoni okang' makamano nyalo keto Kenya kama ng'ao e weche mag arita. Otieno Daniel Niler. Bang' jatend piny William Ruto ogolo chik mar wito oko chenro mar goyo kogno jopiny madwaro kawo opande kata obok wuoth mag passport e counties mayudore e kiewo mag Kenya kod pinje maoko, mokuom jotelo ok tumo suogi okang' makamano. E romo magalamoro mar jokanyo e duond bura mar ODM ma otimre e kaunti ma Kakamega odiechieng' ma kawuono, kweth jokanyo mag ODM okwedo okang' makamano. Kotelni kod jaod bura ma Lugari Nabina Bwera gikoni chik mar go kogno jopiny madwaro kawo opande e tong' mar Kenya koro nyaka duoki. We have also resolved that the decision taken by His Excellency the President on opening up our territories for purposes of registration of persons by removing vetting of people on the border counties should be recited. Wechego bende osir kod nyawadgi Mabuda Langi Rafael Wanjala ma wacho ni okang' mar ng'ado chik makamano oko biro rocho arita ma pachoka, kolero ni mano biro miyo jonjore thuolo mar donjo pachoka e yo mayot. Tunataka kuambia Mheshimiwa Rais, tunajua anataka kura, lakini let's get genuine votes. Tusiallow Al-Shabaab waingie hapa Kenya, waanze kupenetrate, waende Amerika wafanye makosa. Alafu watasema wakipata hiyo kitambulisho Al-Shabaab ni ya Kenya, so Kenyans will be Al-Shabaab all over. You will be blacklisted, you will not go anywhere. It's something that you must stand up, whether you are in broad-based or you are not, and say no. Watu kuchukua kitambulisho yetu vile wanataka. Wanjala bende okoni okang' makamano biro miyo jogo ma ok e kiewo mar piny Kenya yudo tije e pinje maoko ka gitiyo gi opande mar Kenya, kendo geng'o ne jo Kenya dhi nyime gi yudo tich e pinje maoko. Gino molero ni biro keto piny Kenya kama tek mokalo. We are making a very big mistake to our country. After Trump, America ndio developed country, lakini bado anachunga nchi yake isiwe infiltrated na foreigners. Kenya sisi tukiwa kwa border, watu watatoka nje watachukua vitambulisho zetu, watachukua passport zetu. Watoto wetu hawataenda ng'ambo kwa sababu foreigners wakora watatumia passport zetu. We will be blacklisted in the whole world. Watachukua nafasi yetu na watakuwa State House. Hao watu watakuwa jeshi. Ni nini itawazuia kuharibu nchi yetu? Kakore ogai mar duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka ma otimo limbe e kaunti ma Kilifi to koni jatend piny William Ruto tiyo go okang' makamano nikech ochano kwalo mbulu e yiero mag 2027. Wanafikiria wanaweza kuandikisha kura hapa na pale, kuwapatia watu ID. I want to assure you, hata wakipatia watu IDs, hao ambao wamepatiwa ndio watawafukuza kwanza. Tieno Daniel Ouma, Ramogi TV. Jakom mar ODM Gladys Wanga osingo ne jokanyo mag ODM ni welo mag duond bura no ibiro tim e yo maler maonge akwede kata dewang'. Koloso e kinde romo mano kelo kanyakla jokanyo mag ODM imbo mar piny Kenya, Wanga okoni odhi neno ni ji ma osetiyo ne duond bura no ok okwedi e kinde ma yiero, kendo ni mine kod ji mong'ol bende ibiro mi thuolo mar yudo telo ma ok ogwethgi tenge. Imezungumzwa hapa mambo ya nomination, kwamba wakati watu wanatembea kutafutia chama kura, hao ni wazuri sana. Hata kama una masomo, we ni mzuri. Hata kama uko namna gani, we ni mzuri. Ikifika wakati wa nomination, inaanza kusemwa jambo ati wapi masomo yako, wapi makaratasi, wapi hii, wapi ile, wapi pesa, wapi ingine.
hiyo ni mwisho yake imefika. Hiyo ni mwisho yake imefanya nini? Imefika. Wamama hai, walemavu hai, mwisho ya hiyo imefika, kwa sababu chama pia imebahatika kupata mwenyekiti ambaye ni mama. Kama tunataka makaratasi wa watu kukuwa nominated, basi ukipata mtu kwa campaign team, kabla aende kutembea mashinani, mwambie alete makaratasi yake, ukague, uone kama ako na degree, ndio umtume huko. Lakini kama campaign ya chama haihitaji makaratasi nomination, basi tuchukue wale wa mama, vijana na walemavu ambaye wamepigania chama. Tende ruoga jodolo manyanza kwa jotelo mag Afrika mondo mioti makare kod mwandu mayudore pinje Afrika itiko chandruoge mokwako pinje go. Kane gilose kanisa mar Power of Jesus Around the World e boma ma Kisumu, gilaro ni pinje Afrika nyaka koro makre kanyakla kendo reso oganda Afrika. Gikoni okang' mar jatend piny Amerika Donald Trump chungo konye pinje maoko owinjo bed puonj ne jotend Afrika mondo kik giket geno kuom kony mawuok e pinje maoko. Jodologo bende oketo oko ni gilamo ne Raila Odinga mondo mi oyud komb AUC. Afrika dwaro ni mondo oriwre mondo gibed gimoro achiel, nikech Donald Trump nyalo bedo kod ratiro mar rito pinye kake odwaro, to wan jo Afrika nyaka wariwre mondo mwandu manade ma wan godo waketi kumoro achiel kendo watigo yo maber. Donald Trump odhi orita pia hinya, ok nyori ni orit piyo, omiyo jotura gi thuolo kata 6 months kata 1 year kapok o cancel o support mokelo ne pinje mag Afrika. To kamedo bende ni jaduong' Raila Odinga kokawo chair mar African Union, en gi coordination mapek, kendo sama obedo kanyo dhi kelo konyruok ne pinje mag Afrika mang'eny, nikech odhi touch lives mag ji mopogore opogore. Omiyo walamo Nyasaye mondo Nyasaye oyud gini mondo obed chair mar African Union. Obila Majuja e kaunti ma Kiambu ochako timo nonro e wi tho magalagala mar nyako moro ma jahigni 19 ma yande japuonjre e mbalariany. Ringre Belinda Kayaga Wekesa noyud piny mano mar odorofa mano machiegni gi mbalariany ma JKUAT kama kendo ne en kod adhonde mago mag hinyruok. Obila osechako timo nonro mar yango po ni ng'ato ema ne olwaro ringre nyadendino kowuok e orofa koso ne okawo ngimane. Jahera nyakono sani odinne gi obila ka igeno ni ibiro chwale nyim doho ka obila kwayo mondo mi omed gi thuolo mano mar timo nonro ka girito bero mondo giyang adieri e wi tho nyakono. Mane makelo e giko mag weche manyien nyakora mwejo andaka osekalo 20 kod 5 tok saa 12 waduogo ka kod weche manyien bang' yo makao sani na kelo weche manyien ka Cleophas Loch jakisumo kanya kwar mokeo nyaka sango weche masani. Win Nambogi on patapata.com. Yes! The more you refer, the more you earn huge bonuses and cash prizes. Refer and repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. This Valentine's month, show your love with a special gift from Citizen Duca and Quickmart. Our Valentine's Day hamper is filled with thoughtful treats. 80 grams chocolate at 199 shillings, 200 grams drinking chocolate at 199 shillings, 1 twin pack sanitary towel at 99 shillings, and 1 pack of pocket tissue at 15 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your Valentine package, pay, and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duca, your home of discounts. Duca, the home of discounts.
ber mar jang'uono kaka skiza tune mari dial *860 *416# Ramogi TV e dala jower duto. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, kose dwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala, pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e technology kendo puro kenana pur kaka ni manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade, tikete e ot, tiomone chiemo to ochiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek, saa 1:45 otieno, kik bai. Explore the Holy Land this Easter na View Travel. Embark on a 6-day Jordan adventure. Celebrate Easter Sunday Mass at Jesus Baptism Site, Mount Nebo, where Moses saw the Promised Land. Explore ancient Petra, tour Amman City and the City of Mosaics, and stargaze in Wadi Ram's enchanting night sky. All these and more starting from $1,490 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Nyakora mojang machiegni nitiere kar kae weche matimore e gazet kiny ma kawuono ka dhi nyime. Wadako ni ka gik matimore e gazet kiny ma kawuono. Mane warango gazet kawuono nyaka Cleophas Oluoch de gisomo kanya kwar mukeo nyaka cham kendo gino mara ni tiyo makare. Kadipo ni kokiriwre kodwa chenro mar piny wadhi nyime kod chenro kendo koro sani warange nyakora mojang achiel kachiel antiere kae kod Eric Okeo Kizito. Wadanono go gazet ka achiel kachiel mar mondo mi warangi ni ginto gichal nade. Ng'eni gazet ma Daily Nation omiyo pek wach mar tho kachel koda ka ik mano mar His Highness the Aga Khan ik no ma wanno kanyo duchieng' manyoro kendo oganda mathoth bedo ka kod paro mopogore to motale mano oyawre Eric Okeo Kizito cheyo machal nade kiny ma kawuono weekend bedo nade? Achio makare Cleophas kendo weekend odhi makare. Ng'eyo weekend odhi makare Cleophas nikech kwa duogo weche mamoro chuny mago mag adhula wan kaka johera mag Manchester United chieng' tich abich nwadhi chorore efe kendo adhi round mar abich. Timbe go madongo noyudo ka tek. Wanyo kutingo Liverpool nyogol gwetho konyoro. Otingo Chelsea ogwetho oko. Koro pod wan makare. Manchester chapo den mana Manchester United kendo wawuotho wadhi makare. Koro weche to peka Cleophas kendo ging'eny ma okotingo nyaka koro iko mar dhano marahuma mana Aga Khan. Dhano miparo tung piny gi piny nikech en ng'ano ma kite kod timbege nitiere kako mulo oganda kuonde duto. Kong'iyo kabila, kong'iyo ni ai dhot mane, kong'iyo ni jarateng' kata ja in msungu. Ngimane nitiere kako mulo ma magi duto wadhi rango kako wadhi medo dhi mbele kod rango wach Aga Khan e gazet ma wantiere godo nyimo ka Cleophas Oluoch. Ai, nyakoro moge jwang' mano weche mantiere kar ka. Waranga ni ite mokong gazet mara Daily Nation mabende mae sigana mamipe kar kae. Ng'eni kangwa nene kanyo ndege kanyo gi Kiswahili kwa heri manoriti na igone His Highness the Aga Khan wacho ni ngima mobedo e piny ka kuom higni 89 are higa mar 1936 nyaka higani mar 2025. Ma en sanduk mare mane okete kanyo kane gintiere mano kamane ikete kar yweyo mare mogik. Ing'eno ike pinyno mar Egypt mano alwora ma Aswan kendo mano ringre kore soyo e kar yweyo mare mogik mano kalure go tipo mabende ntiere iye kama dhi bedo kawarango to nyaka sani mane kama negintiere. Cleophas gana 1963 jago ni ma iluongo ni Aga Khan odako nyaka higa mar 2025.
makoro sigande nitiere ka sigana mara uma kochakre mana ite mara achiel ka ite mokwongo no duto tetete oket mana sanduku moting'e ka koro iketo kar yo mare mogik. Cleophas ka koro wadonjo ite mar ariyo koro ket kanyo pichni mopogore opogore manyiso wa sigana mar Aga Khan ka bende koro wanyisno odhi gi kwe ka koro noike ma Aga Khan mar 4 kanyo Cleophas miyudo ka picha mokwongo kanyo en ka koro kama ni kete obede jatend imam kuom mano mar 49 kanyo manyasi manotim Dar es Salaam kae piny mar Tanzania higa mar 1957 kanyo Cleophas ma bende kirid piny tiyudo Aga Khan kanyo be koro romo kod jotiegruok weche mag thieth mago nurses kar tiegruok mar Aga Khan Hospital mayudre boma ma Nairobi kae ma bende koro bonjo kodgi kanyo manyiso mor nikech Aga Khan nohero weche mag thieth manoketo mbele ne kido ka picha man kanyo bende Aga Khan koro go picha kane nitiere piny mar China kanyo higa mar 1981 ka koro chung kanyo koso lweto fuku maniluongo ni Great Wall mayude piny China kuro kindego nodhi limbe kuro ka nodhi rango wechego mag gedo kaachiel kod goro ma bende ne nitie chunye ahinya Cleophas. Picha man kanyo bende iyudo ka Aga Khan bende koro ogo picha ka wechego mag telo Prime Minister machon mano ma pinyno mano ma Ingereza mano Margaret Thatcher kaachiel kod ka picha machielo man ka mano go kanyo kod Julius Nyerere jatend piny mokwongo mano mar pinyno mano ma Tanzania nyakora moke jwang mano e kinde machon ino kanyo kete black and white ka wasuda kamae bathe ne picha makoro gin kalad magi koro ka tipo sechako donjo ji donjo digital nyakora moke jwang mano kama entiere kanyo mano picha motimore odiochieng'no mano manyoro mabende no kanyo kama ne gintiere pinyno mano mara Egypt mano kama ne ikete kar yweyo mare mogik nyaka sani nitiere jogo ma osebedo kanyo e thuolo manyime ka chiwo nonro mara Aga Khan mar 4 mano osebedo ngimane to nyaka sani nitiere jal makawo kare ma en wuode maduong' kata wuode makayo mano Prince Rahim Aga Khan V kaachiel kod anyuola mare ino ka gintiere bathe kanyo picha mar ariyo mantiere bathi koro matung' mogik mano kineno kanyo morwako ogudu no mano marateng' mano kama ne koro iketo wuon mare oromo kanyo kod gavana mano ma Swan mane mokawo kara Aga Khan mar 4 mano wuode Prince Rahim Aga Khan V ino kanyo nen kanyo kod Major General Dr. Ismail Kamal mano mar Aswan mano gavana ma Aswan to gimomiyo ike pinyno mano mar Egypt alwora ma Aswan Egypt ahinya boma no ma Cairo nitiere kod historia maduong' ahinya ne riwruok mabende en mano chung' kaka jatelo mano mar din mano mag jo wacho ni Ismaili community mano kama gintiere emiono tere kanyo e pinyno mano mar Egypt mano mondo mi mathoth gibendo timre kaka kiranga Aswan kanyo bende wacho ni mano ike Sultan Mohammed Aswan Aga Khan mar 3 kanyo mano ike mabende samne dhi Aga Khan kanyo no kete yie kane ing'ado kode aora mar Nile kanyo makamano ike no entie mana bath aora mar Nile kanyo genga aora mar Nile kanyo fase moika mabende kineno picha tineno aora no mar Nile koro jogo mano sechako somo aora mar Nile koro nene kanyo ne mano ike jago marahuma ni mabe koro noywage Cleophas noywage kaka ng'ano mano ero ganda ok ng'e ni kabila mane en ng'ano mano keto weche mag thieth noketo chunye ka nogero siptende e pinje mopogore opogore makata Nairobi ka wan kod Aga Khan Kisumu wan kod Aga Khan Mombasa wan kod Aga Khan wan kod kuondego wechego mag sport mag tuke bende nokete chunye Cleophas noywage nikech en ng'ano mabende koro ineno kaka nohero wechego mano miyo nonro mag science koro science nodhi obedo malo obedo kod mbiye pacho ka kata pinje mopogore opogore nikech kata kidhi e mbalariany mopogore moko e pacho ka Cleophas iboyudo ka nitiere kuondego mogero mag timo nonro mamano nyiso kaka en dhano mano keto weche mag dongruok mag oganda e dhod chunye kamano nyakoro mogo jwan kirango kanyo ite mar 4 sigana no chiwe e yo manimba hinjo kanyo koro ka en sigana mano mirango ni ere kaka noko jal mano telo ne kanisa wacho achiel kuom kata dinno mano wacho kanyo mag jo Ismaili mabende nitiere kar kanyo to piny kaka wacho ni historia mabende koro weyo mano ma mare en mano kotenore kod wechegi mago mag somo mag thieth kod mago mag tuke
yangore kanyakora moge jwang' nie weche mag thieth. Aga Khan, hospital no ma Aga Khan mayudore Mombasa ne oti kata kod bilion 1.2 mana mar ting'o rang'iny ne malo kata mar mede obed kod teko alworago makadho wadh nam chumbi. To kopogore kata gi mano, chake weche mag somo, sikunda di mag Aga Khan ma isewinjo alwora koni mopogore opogore mago bende nitiere kar kata ahinya iwacho kata ite mar abich. Ite mar abich ka nitie machielo ma bang'e ang'wa yud thuolo mano mar nene kama entiere ka. Kiwacho ni primary school in Kisumu was a source of great pride for the Aga Khan. Mano school miluongo ni Aga Khan Primary school mayudore Kisumu, kendo iwacho ni kinde mano limo skul ni higa mar 1981 dwe mar adek mar tarik 16 nomor ahinya ni mar higni motelo kanyo, mano higni 2 are ne chake noyud kanyo ka sikul ni notimo maber ahinya e pinyno mano mar CPE, mano e system machon mag weche mag somo. Sikul mag Aga Khan ma Kisumu nie chunye ahinya, mano ka nitiere kanyo. Picha moket kar kanyo en mare ka nitiere pinyno mar Amerika mbalariany ma Harvard. Cleophas, skul mar Aga Khan mayudore Kisumu ni ng'ene kane wan rowere kata kane watindo, en e gima nwang'eyo kende ni Aga Khan, ma koro kata mantie Nairobi nok wang'eyo. Koro ne en kod uma maduong' ahinya nikech kata iyudo ka Aga Khan bende ne mor gi skundno. Iwacho ni motelo ne dhi limbe kanyo, mano gana mar 1981 kanyo higni 2 motelo, mano gana 1978 kod 79 kanyo higni 2 go iyudo ka skundno nosetimo maber mana kaka iwacho na yore mag somo, ma bende jopuonje mag kuro tetete nokadho modhi mbele kod somo. Koro skundno pod en kod uma, pod otimo maber. Manyiso na Aga Khan weche mag somo nojiwo ahinya. Nyakoro moge jwang'a soma ni mathoth kanyo bende yodgi ne gin ade ite mar 6 kantie sigana madane mondo mwarangi. ODM onge sirkal. Gavana ma Kisumu Anyang' Nyong'o wacho, ma bende en ogai mar ODM yor Kojolo. No kanyo nitiere picha kanyo kod minode Dorothy Nyong'o, ma picha to manogo kinde machon matin to ne giloso odiochieng' manyoro. Kata twak mare ka iwinjo kanyo ka penjo maduong' mipenje ka ni to ODM tiere sirkal koso gionge. Mano kama twak mosebedo ka dhi nyime, ma bende pod oganda onego bed ni rango okiny ma kawuono mane omi peke ite mar 6. Cleophas Luoch, Nyong'o ma en jatend ODM yor Kojolo, nowacho ni ODM onge sirkal. Mano Nyong'o nowacho kanyo. Nowacho niya, ODM nogolo mana jolony mar mondo mi odhi okonye sirkal kacha. Mano wacho ni gini en gino matimre kata pinje maoko, nopimo kod piny mar Ingeresa kaachiel kod piny Amerika. Mano wacho nang'o, duond bura mar Conservative and Labour mayude piny mar Britain, kata mana jatend Amerika masani Donald Trump, iyudo ka gwelo jokanyo mag Democrats okele sirkal mondo mi okonye. Wacho ni magi jolony motiyo godo, ma gin bende koro mano ok nyis nang'o ni duond bura mar Democrats mar piny Amerika cha ne odonje sirkal. Gin bende gichung' achung'a gibeda beda kaka duond bura no maketo piny owacho mar Amerika tesre. Koro mano be gima ODM bende en. ODM bende kata ka nooro jolony mar mondo odhi okony jatend piny Kenya William Ruto, to gin duond bura mar ODM en odong' adong'a kaka mano maketo piny owacho tesre kanyo. Cleophas koro pime kod piny ma Amerika kuro. Cleophas nowuoyo bende ka nowacho nang'o, nitiere jogo mapingo Edwin Sifuna jagoro mar ODM, kawacho nang'o weche mosewacho chalre ka gima pore gi mano ma ji paro ni ODM seche moko nitie sirkal. Koro Nyong'o nowacho nang'o, waluor ODM, nowacho nang'o, ne wagolo Sifuna e tije manolonya ahinya kendo nwakele mwakete jagoro mar party ni. Osebedo kotiyo tich maber. Wasire uru, wanjo chama wasire, wakwayo jopiny kata wakwayo ji mar mondo mi osire. Ng'ani en kod nyime kuch maber, kata ficha mare ber. Ung'eyo gima wacho. Ng'ani ogerne nyime kucho. Ka urango mbele to ubro neno Sifuna. Makoro kanyo no kwa ni Sifuna mar mondo mi omi luor kanyo e. But ka koro bende ni penje Cleophas ni tineno ni duond od bura chalo ka gima bago jopiny kata johera mar no konang'o. Duond od bura ma ODM ok bag jopiny. Duond od bura ma ODM ochung' kare kama osebedo kata policies mosebedo kochung' ne kanyo e. Koro mi penjo ni ato duond od bura ni obago jo Kenya
kaachiel kod johera mage magi koro weche mabende ne gikwayo jomoko nokwayo kanyo nang'o ni tok yiero mar AU mano kama Raila Amolo Odinga dhi laro kom mar bedo jakom riwruok pinje Afrika AUC. Tok yiero no wadhi bedo kod romo mar ODM kama ODM dhi ingo higni 20 nyaka ne chake ma idhi time kaunti ma Busia. Koro ne gikwayo ni chieng' tarik 28 no kanye ma koro ODM odhi onyisgi to wantie sirikal koso waonge sirikal. Koro akia gima idhi wach kanyo, idhi wach ni wantie sirikal kata waonge sirikal. Magi duto bende dhi lure kod duoko madhi wuok e yiero mar AUC ni Cleophas. Koro magi mana chama weche mag chama igero nikech ODM en chama maduong'. Koro ng'ene bende ok odwa no nene nitie sirikal mara ni enoko. Koro bag nitie kama ng'eny ji opogre paro e duond od bura mar ODM ni Cleophas. Kamano nyakoro mo joan ken pogruok mag paro ma kamano mamedo nyidhore kata nyoro kane gintiere Kakamega piny kanyo kanyo yud thuolo mar nene kaya achiel kachiel. Kata kamano ipenjo kanyo gimomiyo jod bura dwaro KDF mondo miyo wuogi e chenro mago mag jopiny kata mago mag civilian projects. Wach ni why MPs want KDF off civilian projects. Mano nitie kanyo iteno mar 6 ka jagoro mogirore migawo no mano mar jolweny pacho kae mano Patrick Mariru nobedo gi kinde matek ahinya koduoko penjo gimomiyo jogi onego bed ni rango chenro mopogore ahinya jolweny ma pacho ka chief kata ruodhi omaki Northeastern kendo jolweny ntiere pacho kae nang'o matimore. Nitie jolweny ma Uganda mathago jopiny Kenya mantiere alwora mar Nam Lolwe kanyo tirito gi e yo machal nade ma ogeno moko ma pontiere kar ka giwacho ni jolweny onego bed ni dhi kuro. Koro ka ng'isome kanya koro mo joang' ite mar 6 ang' beda ne kod ng'eyo wacho ni enemies kata jonjore ma ponono lado jo pacho ka onego bed rakruok kodgi e okang' machalo kamano. Yiena mondo mi adhi e ite mar 7 kae kama weche momi pek gin weche mag ariyo ma bende wadani wayud thuolo maneno gi kae. Sigana mokwongo gima doho nowacho e wi kweth mathoth kod kweth manok e od bura kaachiel kod sigana moro kae mag laktar wacho ni ang'o madhi bedo kae. Lakteche moko ma bende wacho ni idhi e jela kata ichul fai mantiere kar ka. Mae sigana mantiere kanya kura Moge Jwang' yangore ni Azimio e kweth mathoth e od bura. Ng'eto mane Moses Wetangula ogolo nowacho ni Kenya Kwanza ne nigi jo od bura maromo 179 ka Azimio ne nigi 159. Mano kama gintiere mano e kinde mokalo nyaka sani jo od bura 14 mane onge kod duond bura e kinde ka mano gerruok moro amora gin okawo gi to sogi Kenya Kwanza gite wach ni ataro mar chik ka bende wach mar Wetangula bedo ni en ogai mar Ford Kenya to bende en speaker onego oland chung' mare motegno kama entiere. Sani koro penjo ni bang' ng'eto makamano ajenda mag Ruto jatend piny Kenya dhi bedo nade e od bura ka koro se yang' ni Azimio e kweth mathoth ka joduogo jo Azimio ka olemo mag jok mathoth e od bura. Cleophas warito wadhi rango ni to dhi bedo nade od bura sama koro od bura dhi duogo to ok bedo kod yo kanyo ni to en kweth mane madhi kawo ma kono mar jogo mathoth e od bura mano koro do mamalo nong'ado ni Azimio ema kweth mar jogo mang'eny od bura kanyo Cleophas mano kalure kod chik bende nyaparo ni kanuok e yiero Azimio ne mane oyudo kwan mar jo od bura mathoth ahinya nikech ne en gima bedo abeda automatic ni kwethno mobiro kod jogo mang'eny ma bedo jogo mang'eny e od bura. Koro ok dhi ng'i ni ani ng'ato dhi olokre oringo dok koni nikech waonge chik mesechego mane yango nang'o ni kadhi achikora maringa dok koni to koro adhi amedo kon cha teko ma koro bedo kod jogo mang'eny e od bura. Koro en mana Azimio ema nyo do yango kamano ma koro oyud ka Wetangula speaker mar od bura mamalo ni kod ketho ni ng'eto mano ng'ado no nodhi ataro kod chik kaachiel bende nang'o en speaker mar od bura to pod en mana jatelo mar duond od bura mar Ford Kenya ma koro wacho nang'o okaw achiel mar mondo odhi godo nyime. Koro Cleophas wach ma koro nitie kae nang'o to dhi bedo nade toka koro dono sing'eto nikech koro Azimio bende waneno ODM bende koro wacho ni to ODM ochung' kanyo ODM tie sirikal kosenoko ma be Kalonzo bende koro ne nyiso ODM nowuogi mondo koro joge kae modhi okaw kweth mar jogo mathoth e od bura. Warit wadhi neno to dhi bedo nade Cleophas. Nyakoro Moge Jwang' itero podi kama ntiere kar kanyo itero mar 7 mano kama ntiere kar kae wacho ni laktar moro amora ma en laktar kata jatich e osiptal maka dipo ni omiyo ng'ato owito ngimane kata ohinyore kinde ma otimo tije e osiptal kaka laktar ibiro maki ibiro teri e jela e od twech
ibiro chulo fine mar siling milion 1 man over negligence. Seno lakteche maweo pamba kuom ranyisi ei jatuo, oweyo gik moko iye kacha, ong'adi magalagala, kendo mago moko majakom mar komiti mathieth e od bura mano Robert Pukose bende koro lero poni od bura dhi puodho chike manyien kata paro mar chik ni mondo mi obed chik. Jochiw thieth kachal koda ka medical staff mamoko bobedo gi kar kae, wacho ni in higni 2 e jela. Mano kama gintiere, mano ka en mana gimoro ma itimo tiji to kirange malong'o kaka bende itae. Magi koro Cleophas weche mikelo kata paro mar chik michwalo kod kamati mar wadil ko weche go mag thieth pacho ka Cleophas mamano paro mar chik mar higa 2024 kanyo Cleophas ma koro idwa kel lokruok e chike mopogore kanyo ni jochiw thieth bed nas bed daktari ka koro ininde tich ma jatuo yudo hinyruok kata ngima no dhi orochore to koro keto ni ketho kanyo kendo fai goi kanyo maromo milion 1 kata twechi gani 2 kanyo Cleophas. Ntiere na seche moko mi tich mar rito jatuo to kirito jatuo ma jatuo dhi yudo hinyruok kata koro ma oko mane koro timre ka thieth maduong' mar Kenyatta kacha nonego be ni ntiere ng'ama ne omi ting' mar rite. Koro wanya penjo to seche go ne gin kanye ma omiyo no chop ma jatuo cha ne negi. Koro gik ma kamago, yani omi tich mar rito ngima jatuo to kitimo yo makare mano kuri kai kaka jaketho. Koro magi wadhi neno ka paro machikni odhi okadhi od bura to dhi bedo nade. Ngima mar jatuo sama entie kar thieth cha koro bet e lwet jathieth ni jochiw thieth ni marango to duto te ngima to nitiere lwet Nyasaye. Koro Nyasaye tiya kod jochiw thieth gi kaka nurses kata lakteche mar mondo mi gitem gi konge kamaracha. To koro kar konge iwacho nang'o ka koro hinyruok obede to koro bedo makosa ne jogo. Cleophas wadhi rango to biro bedo nade. Como yo mano mantiere kar kanyo to marabiro ko tiege kanyo waranga ne ite maraboro. Kalonzo Musyoka ma en ogai mar Wiper owacho gimoro kanyo, wacho ni jatend piny Kenya William Ruto chano kelo jogo ombulu pacho ka kendo kwalo yiero mar 2027 Kizito. Yiero okayo odongi higni 2 kata matine mano to yiero ni chopo. Ka irange kar ka Maya wach musichako neno ma en former vice president mapachoka owacho jo Kenya nego beda kicha ahinya mano kalure kod weche go mawinjo kanyo katimore North Eastern kiwacho ni vetting ka koro bende nyaka chungi puodho jogo moka aluora kata oganda jo Somali mabende iwacho karka ni osebed kata kakalo e akwede kinde mokalo. Cleophas jogo ma oganda mag Somali mabendo dak e tong' marwa mar Kenya kod Somalia kucho koro mondo mi giyudo pande ni timo ne gi nonro matut ahinya wego miyo yang ni oromo bedo go pande kata ja Kenya kanyo. Koro magi ma jatend piny Kenya William Ruto kaka no dhi limbe makono nogolo oko ni jogi koro dhi miyo pande maonge kod ma ok timne gi nonro malong'o ahinya. Wach ma koro yudo kweda ahinya ma bende koro Kalonzo jalup jatend piny Kenya machon ma bende waneno kolap dhoge ndong kendo jurni ahinya ne bedo jatend piny Kenya ka koro rango yiero mabiro mar 2027 kanyo bende koro nosegolo jur kata ywak mare ko wacho nang'o jatend piny Kenya William Ruto koro ngoto wang'e mar neno nang'o no kwalo kata rocho weche mag yiero mabire pacho kae ni kuom mano dhi yie mar mondo mi jogo ma wuok e Somalia kucho no yudo pande ni ka gisedo pande kata kosemego pande ni koro dhi ndege kaka jolut ombulu mama koro pimo kod wachno ma wachno timre piny mar Ghana ma telo mar Ghana koro no yie mar raia ma wuok e piny mar Kenya Faso ne omiyo pande kendo nondiki kaka jolut ombulu e pino mar Ghana. Mano wacho ni kano chopo kinde mar luto ombulu to jopiny no beda kicha makoro notamo joka luto ombulu kani bwogo nang'o ni kichopo kwa neni Cleophas ng'amo kinega kamiluto ombulu jagwe ng'amo jagwengi no biro luto ombulu kono to mera ija kanyo biro luto ombulu ni koro gimbe ni bwogo ni kwa neni ni to biro wangi. Koro Kalonzo bende wacho nang'o jopiny koro beda kicha
mar mondo mi obwog jogi ng'ama gi kia kono mera kichopo kanyo mondo mi kioro giluor kiki biluto mbulu. Koro magi mana weche mabende koro Kalonzo bende wuok godo weche mag siasa gi. Kalonzo bende koro ne wacho ni en oketo piny wacho tesre. To Kalonzo Musyoka pok owuok okang' makare mar keto piny wacho tesre. En bende kaka mana Gachagua timo cha, kata mana kaka jatend piny Kenya William Ruto ne timo ga kinde ka Cleophas nowuok to dhi rally kage kacha to wacho weche ge e nyim oganda. To Kalonzo ni waneno mana kosike mbui ka ne Kalonzo pingo weche go mag chenjo mag dhok Cleophas. Gima no aneno kana wach ni Kalonzo Musyoka onge dhok ni opidho mana dengu. Koro Kalonzo no dhi e mbui ogo ka en gi dhok kacha cha. Koro wakono wuog e mbui odhi jopiny, owuok gi jopiny ka en gi siso mar bedo jatend piny Kenya. Koro nyiso jatend piny Kenya William Ruto ni warangi kibed kod paro moro amora mar kwalo mbulu yiero mabiro. Nyakoro mag jwang' mano kantiere kar kanyo. Jatend piny Kenya William Ruto nooro jaod bura ma Mathira mano Eric Wambui Wamumbi kanyo kod omenda maromo $1 million e kinde mane kanisa mano ma iluongo kanyo ni Victor's Chapel ma yudore Mathira ne yango Silver Jubilee margi odiochieng' manyoro. Kata kamano yangore kar ka ni jokristo ne ok omor kendo jokristo kata bang' yudo $1 million ma jatend piny Kenya nooro matine mano pamo moko to ne ng'ur e kanyo ka ginyiso ichwang' margi e kind William Ruto kaka ne giwere kod Gachagua ma bende nobedo jaod bura ma Mathira kuom tam achiel higa mar 2017 nyaka 2022. Mano wach mantiere kar ka. Wambui nowacho ni ero ni jatend piny Kenya noluor biro Mathira ni ka nitiere Kenya ka to do bira sani nitie Tanzania odhi timo weche moko mochuno maduoko kwe pinyno mano mar DRC. Cleophas weche mag pesa iwacho ni pesa en sabun maluoko chuny, keto chuny bedo maber. Koro kama no $12 million mane jatend piny Kenya William Ruto choro e weche go mag kanisa. Wacho ni sama no chiwe mana matine mana mor kod opamo to matin to ne jur ni mag weche mag siasa makoro ute masa mar Kenya kama jalup jatend piny Kenya machon Gachagua koro tie kod pogruok kod jatend piny Kenya ka koro keto tego kucho ne jatend piny Kenya ma bende no aneno kaka no wuoyo wawinjo kaka no wuoyo kod ute fwambo pogre pacho kae koro embe oruka wuoth mopogre kod jatend piny Kenya kanyo. Koro Cleophas omenda ni norwake sama norwake ni to weche mag siasa koro nitie opogre kacha cha. Ng'eni weche mag pesa gi nomiyo kata clip moro nitie Cleophas ma nitie picha manogo Gachagua, Eugene Wamalwa, jomoko mag Kalonzo kanyo makoro mama moro bende kane rango riwruok no mano mama ukimbo mar Kenya no nyiero riwruok no wacho ni yawa an kata kaka ero pesa ni jogo komiya kata pesa ntok da migi koro mana weche mag pesa ikaw to kose kawe to bende koro weche moko buok toke kanyo mopogore koro weche mag pesa gi bedo nade Cleophas. Nyakoro mag jwang' weche thoth anya mantiere kar ka to sigana madani mondo awinju ka wuok kuom Eric Kizito entie ite mar 11 jatuo mane oyud ka onegi e hospital mano ma Kenyatta National Hospital Nairobi ka kendo okinyi ma tarik 7 dwe mar 2 ni ema noyude kanyo kotho kendo hospital osechiwo chung' margi ka giwacho ni nonro to nyaka sani dhi nyime mana kaka nitiere mano ka gintiere kod geno ni anyuola biro yudo ratiro magi mano kinde ma oganda mathoth piny ang'o mano timore en gino ma ok en wendo sani timore kata higa mar 2015 sani kendo koro chak wach ma kamano onwore ka kitieko mana ng'oranga ne ite mar 17 kama nitiere machinglo moro ka to ite mokwongo mar The Standard ka watieko. Cleophas nek mano timre ka thieth maduong' Kenyatta kachacha Cleophas en mano mabende wachni moro no timre kanyo machal kode higa mar 2015 masani koro en higni 10 mabende wach mokwongo cha pod itimo ne nonro mabende bende koro timre jotelo mag kar thieth no wacho ni nonro dhi mana nyime. Cleophas to koro iwacho nang'o wang' dede ne ok nen sechego manyiso nang'o koro tek yango ni to nobedo nade kata jogo jothiu thieth
manentie kanyo bende koro ok nyal ler ahinya gigo manotimre Cleophas. To kar thieth ni osingo ne jopiny ne arita okete yo makare. Cleophas adier kar thieth mar Kenyatta katin kidhi ni dwa neno ng'ati man kuro bedo ga matek kata madonjo kata ikwani jowadwa leo ta leo sa oserumo miau kata dakika achiel kenda chopa nene ok miyi to koro bedo nade ka koro ng'ama nigi paro kata chuny mar nek noyudo thuolo man dhi modonjo kanyo monego be nang'o wang' dede tiyo makare ahinya nobedo nade ng'iyane ni to wang' dede nitie ng'ama nonyo osime ma weche gi nodhi otimre koro sami timo nonro ma gik monego rang nikech ngima en gino maduong' Cleophas. Kamano ite marapaga biro kanyo tim machinglo mantie sani ya Nyakora Mugejwang iwacho ni Office of the Honorable MP fully funded by the taxpayer. Nyakora Mugejwang machinglo ni tango dek kalapapla maringo kowuok e od bura to jopiny ni piny ka penjre ni en mana campaign 24/7 seche 24 e juma moting'o ndalo 7 mano kama gintie ka jod bura sande ringo mana gi kalapapla ka gichomo gwengegi ka giwuok e boma. Cleophas sani kamana kako wachiga ni sani en ndege helicopter winjo mane tate koria magi koro jod bura kineno ko ket kanyo od bura gorgi piny koro giwuok od bura ka giseyalo buche mopogore od bura to ka giwuok e chiemo gwengegi en matata weche miwacho kuonde rome go gin mago ma ikombulu ne yiero mabiro mar 2020 kod abiro kanye jopiny koro bet piny midhiero penjore to nade moneno mana kufuyo kacha to magi mana gi pesa wa ema koro itiyo godo kama e Cleophas nikech wane ma bende wamiyo gi yudo sara kata omenda moko bentie kanyo ma balang' mimiyo gi ami magende wuok pano fuku magwa koro ndege to fuyo kendo koro sani nang'eno dhi medo fuyo ahinya Cleophas ka koro chimo yiero ni sano da fuyo ma kata gwenge ma koro some skunde misome sama thin to to nyathi ma dwano ne ndege tibor meyo kalodho wiye dirisa dwaneno ndege marochu nyaka weche mag somo koro sani en mana campaign kon gi kocha ndege fuyo ting'o jod bura. Nyakora Mugejwang ini ni paro machalana ma pat jandiko kata jagoro ja somo ain kono ne kanyo mantiere ka ngitiyo gazet mar Daily Nation Nyakora Mugejwang som sigana mano mar Ogam iwacho kanyo ni fast rising forward chasing lofty ambitions osebedo ko tugo yo machal nade mano Ryan Ogam jatugo kendo jaloyo gonde mathoth ahinya ne club no mano mara Tusker FC. Nyakora Mugejwang kisomo gazet mar The Standard ang yud kanyo kondike maduong' ahinya e ite mokwongo ka unpresidential Ruto owuok kuom luongo ji jogo mapinge ni jomofuwo nyaka jok madagolo jochiende mago karipo ni jok mapinge mane gimono ogolnegi iwacho ni President Ruto's sharp tongue koro sani kelo ng'ur kuonde mopogore wacho ni from branding critics stupid to invoking evil spirits. Rhetoric machalo kama oseyudo mare oseyudo kweta ahinya ka wuok kuom jopiny. Kizito nigi thuolo mar dakika achiel kata matin mar wacho wach mari mogik kaachiel koda gino momipeke ite kae mar The Standard ka watieko gazet. Cleophas kadhi mulo wachno mantie Standard to wiya kik wil kod jaera mar Ramogi TV miluongo ni Nange maro tich abich mawuok Uyoma Got Kachola kod minode Mary gikoni chenro giluwo seche duto magimor gi gik matimre ka kod wuode Jacob bende giluwo chenro yo makare koro Cleophas wanyiso gi med bana kete kan kech kae ma puonj wuoke madongo kech kawuono en wuok tich opek Cleophas kech kiwuok e weche mag tuke to kaka wanene bende biro kamimulo wach maonge mimung'o kaka japiny dware weche mag koro momako jatend piny Kenya William Ruto gin mago ma wuok e do ng'eto mag do gin mago ma wuok kuom jopiny nikech waneno Cleophas kata ka ne ntiere wuodhe gwenge mag Isiolo kata kuonde mopogore nitiere weche mane bayone weche mane jopiny bayo kacha ma koro chich nitiere tutang'o jopiny nitie kaka jokode to wachimo yiero kod ng'eto mag dogi dhi bedo nade jatend piny Kenya William Ruto kinde dong' mana machuok en kod midhiero odhi bedo nodhi logo dichiel Ruto nyalo logo dichiel odang'iyane ka jopiny bro pare onuoye ologe ng'eni logo mit milogo diriyo Cleophas kata kidhi chiemo kiselogo tidwa ni loge kendo mano be mit chiemo. Ero kamano deko kyo Kizito Nyakora Mugejwang be video thuolo mabedo koda karka aduoko kod mathoth weche mag tuke moting'o nyaka mago ma otimore pachoka gi motimore e pinje maoko nan ka kore deko kyo Kizito nyaka Cleophas Oluoch jagisimo kanya kwar mokyo nyaka sango kigidhi mabor aduoko kod weche mag tuke geno ni Arsenal odhi Dubai ne giwacho ni giduogo ka gitegno koro kwadhigo gi ahinya to Chelsea gi Liverpool ging'eni Man U gi Man City kende mosore mbele gin gidong' kama gintie aya oriti masani.
Share your unique referral link. Get Mbogi yako ku sign up na place bet. Now come at huge bonuses and cash prizes on patapata.com. Refer and repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. My brother, chekini story fulani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi gani huyo anarada medalia pesa? Leta tenje ni kusho vile tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. Up on essentials this month with unbeatable deals from Citizen Duka and Quickmart. Get 4 kg rice at 880 shillings, 4 kg sugar at 578 shillings, 4 kg maize flour at 258 shillings, 4 kg wheat flour at 258 shillings, and 3 liters of cooking oil at 841 shillings. Prices that will not break the bank. Simply dial *487*5#. Choose your item, pay, and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, your home of discounts. Kare no chenga nyumi Lea aliko Kare no chenga ke Hello nyikwara mugejwa ma en Anjavan Magajudo. Tako nini mondo me iud thuma margent era kaka skiza tune mari. Di mana *860*417#. To parni Ramogi TV eod jothumbe duto. Beikori mar chako wuoth e piny mar thum. Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni. Wende mag piny. Koda sigendni mayudore wendego. Wajan thum gilmor. Okay. Den girabi. Okay. Ngoma wake. En kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chuth. Ngoma owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kik bai. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundoro ji mang'eny koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanye. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dhongere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchinj e chenro mar rameny piny saa 1:30 otieno. Wan oganda luo nyaka wakoro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Nyakoro ngajo ng'ato ak mar rameny piny. Kik bai.